Manyakorom gejuang dakika ni prangwen koda chiel tok sa dek marukinyi kamora mora mintiera rwakini machiegni ma en chenro mar mbaka oromo twak mabindo doro bedo gudo nyime nyaka saa 5 mar onyango mana kineno thundu wach mabinde wantiere godo posters bende ndose ke mbui ka chanyakorom gejuang okiny maka wuono doro go mbaka ahinya kaluore gi dwaro mar piny owacho kokalo ir jatend migawo mochung' weche mag ohala e pacho ka mano Moses Kuria mano mar keto migepe kembe kanyakla kod Mbalariany mag piny owacho e lwet ji giwegi. Akini paro makama Nyakorom Gejuang ni nene nade mana kaka pili oronwa ote obro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi twak makama ote oronwa lai magwa magote machuoka 3-6-000 mbui mar Facebook bedwa nyonore yudwa Ramogi TV tudri koda bende mbui maga Facebook Twitter iyuda @SharonOngao. Okiny maka wuono antiere gi yawuot luo mabigi otimo jere jolony e weche mag ohala mabende antiere godo ka bende antiere gi japuonj mar Mbalariany Marungo mokwongo e studio marwa e county ma Nairobi. Antiere gi ngire kendo daktari molony weche mag ochumi mano Dr. Fred Ogola mabende en jatend Linda Ugatuzi koso Linda Ugatuzi nusewe mano e gima duong' e piny kamolo gi moko duto aya musoganda erokamano nyikwa Ramogi wabende wan kani wadwa pimo no kakoripo bedno ung'eyo gima timore nikech Biblia wacho no joga chandre nikech gikia ema miyo gichandre koro wadwa wagol kiano iwi kawuono erokamano inya kendo machiegni erokamano Nyakorom Gejuang pogre gi Laktar Fred Ogola bende neno gi e TV ni kanyo antiere gi FCPA Hesbon Omolo jalonye weche mag ochumi Hesbon mos ni Ramogi erokamano inya Sharon mora inya bedo gi thuolo mar twak gi nyikwa Ramogi Gejuang bende amor kaneno ka osiepa Dr. Fred bende ni kanyo mondo walere jopiny weche kaka chalo erokamano ahinya mano FCPA Hesbon Omolo mabende riwore kodwa achiel kachiel kuwuok e county mano Machakos kopogre bende gi Hesbon antiere gi japuonj Mbalariany Marungo mano mantiere e county ma Homa Bay mano japuonj Tom Onyango riwore kodwa kintiere achiel kachiel e studio marwa mantiere e county ma Kisumu japuonj thuolo mari erokamano Sharon amoso jowinjo to gi joneno erokamano ahinya mana kachako kodi japuonj Tom Onyango dwaro mar piny owacho ahinya kaluore gi dwaro mar jatend migawo mochung' weche mag ohala mar keto Mbalariany mag ji giwegi ang'eni Rongo en achiel kuom Mbalariany mag piny owacho mabende gisani koro dwaro nitiere mar keto Mbalariany mago mag piny owacho e bwo lwet ji giwegi paro makamano kaluore gi in e rwako koso nang' erokamano Sharon anyalo wacho ni gimoro ka gimoro ma ikelo kata mana makelo pogruok kata makelo nyien e ngimawa nigi ber to gi rach koro kang'iyo paro mar keto Mbalariany e lwet ji giwegi anyalo wacho ni rachne achiel en ni wabobedo gi Mbalariany man gi nyithindo ma paro magingo paro magidhi tiyogo ka giwuok oko ng'enyne en mar jomoko ma ok mar sirikal to sirikal wang'eyo ni ng'enyne ndalo duto onego bed ni nigi nyadhi bedo gi gigege mag pogo rieko mag loso gik moko e pacho ka dhano ka dhano ji kaber onego bed ni ohero gigege kendo giketogi maginyuolore maka en kido maber ka en tim maber to giketo nyithindo bende bet kode ma obet gima ok tho to ka koro wakawo Mbalariany wamiyo jomoko ji giwegi gine ma koro gibukelo pachgi kaeto ng'enyne bibo yudo ni samoro jomoko moa oko jokeno moa oko ema koro biro kendo koro timo gigi mar ariyo en ni nyithindo matin manyalo bet ni koro dhi e university bo bedo ni dhi e Mbalariany gi nikech pesa ma ibo keti ng'enyne ka wadhi e gige ji giwegi to wamedo tonglo koro tonglo ni nyalo miyo ng'eny nyithindwa ok dhi malo kachacha kaeto mar adek en ni wanyalo bedo gi lweny ahinya e korka keto nyithindwa kaka wadwaro nikech nitiere gik ma jo piny dwaro nitiere gik ma oganda dwaro to kopo ni ng'enyne wan mana gi Aga Khan moro kae to wan mana gi UCU to koro wabedo abeda gi paro moko moa oko
emi bo yude ka koro samoro nyithindwa odonjo weche mag riwruok weche kisera mag jowuoyi gi jowuoyi, nyiri gi nyiri, yudo kingiso ni mano ber abera unya kata kendore nikech paro moa oko go to jogo koro gine ma koro gi nyiso gima watim nikech piny owacho koro omiyo gi thuolo no. To ber bende nitie e korka koma owacho wach mar mwalimu mana kinyalo mana winja ber wabire bende wawinje karam na pach jolony mamoko antiere ka gi Dr. Fred Ngula akeni daktari pachien mane to parno kang makaman di bende bira akeni bende seneno listi mag moko kuom kembe mag piny owacho nitiere kata mana migepe mopogore pogore ma bende gisani idwaro mar mondo miyo usi pachi kaluore gi wach makaman. Pacha kaluwore gi wach ma keto gigi lwet dhano ma ok en sirikal en ni ng'eni kapok idonje wach no lipo beni in gi yikruok moromre nade. Koro kiwacho gi dho ngere legislative framework kod institutional framework ma keto gigi e lwet jok ma ok en sirikal waongego. Nikech onge gimiluongo nu privatization law. Nitie privatization act lakini onge law. Ingen act nyiso nu jatelo mochung' ni migepe mag privatization nyalo timo gimodwaro ma oko usicha jopiny kaka sani apano onge ja Kenya moro mopenj ka gino ber ama rach owacha chano watime nyaka chok pach jopiny to kantie privatization law to biro chuno nyaka kal gigi kuom jopiny mondo jopiny bende owachie nikech nitie gimoko ma kata kiuso tiparo ni chunyi mous kaka Ports Authority kiwinjo ni university kuma nisome ous ni lwet ng'at moro nono kiwinjo ni hotel mane oger ma sirikal oket ne ng'at moro nono kinwang'o ni Kenya Pipeline kuma ing'en Kenya Pipeline kod Kenya Ports Authority ka pod covid ne kobiro mago ginie jok mane kelo pesa mang'eny mogik no piny koro ing'en ko us ne ng'ato to us ne nade bas mar ariyo kaka nyis ni onge sheria ma nyiso kaka ibro us gigi jogi bro onre no uso ne ng'at mowuok oko to jogi nyalo use gine ni gin giwegi tibro use iyo kama chal miwite to kose wite tikayo imi ng'at moro ma japiny kama bro control ng'eny nyaka wang'i gima timore history kani ni lweny mane gore kin jatend piny mano owuok mano Uhuru Kenyatta to kod Ruto ne gore nikech ne inwang'o no Uhuru Kenyatta family gi ne nitie kod control ma kembe madongo gi koro nyaka bed jatelo ma piny masani dwaro kako bendo bed gi control neno kane gigore wach ma Safaricom M-Pesa nao koro M-Pesa Fuliza koro nitie Hustler Fund mene na Fuliza bende koro magi weche magore ka wanti wuondo waundi wi mesa kani ni dwa kel pesa mikonyo mago lakini nitie gi weche magore kani ma ok ber to Fred ramna kok giber bende ang'eyo ma paro ma bende biro mana duoko kwa dhi nyime gi twak makama e kinde makata mna masani kineno kata mna mbalariany mago mag piny owacho duto kosebedo kata mna katimo makare wantiere gi mbalariany kuom ranyisi mar Egerton manyaka sani yana higa mar 2020 na yana midhusi mar corona ne donje pacho ka ne ong'ado sara margi sani higni 3 bando bang' higa mar 2020 kod 20 poko chulgi nyaka kata mana poko medgi omenda makamano wabiro bedo kwa lose Hesbon kaka jalonye weche mag uchumi akiani keto mbalariany mago mag piny owacho kata mana migepe kembe mago mag piny owacho e bwo lwedo mag ji giwegi mago investors mopogore pacho ka bende paro ni gin okang' kata mana okang' ma bende biro chwalo kata mana uchumi ma pacho ka kaluwore ni kata mana thoth kembe gi ma bende wabiro bana neno moko kuom gi ma bende osepedh ayanga mar mondo mi ousi okosebedo kata mana katimo makare osebedi kiketo negi osuru ma bende jopiny osuru ma bende ijuogo jopiny to kembe baka magi ok tim makare Erokamano ahinya Sharon, aparo ni gi pacha to ok en gima ber ahinya ka mbalariany magwa idwa ket lwet ji binafsi kata kamano nitiere gigo mwang'eyo ni sirikal nyalo timo maber nitie gigo ma ok nyal timo maber en bende adieri ni sirikal osebedo ka winjo pek ka higa gi chwalo omenda ne universities magwa to giko ne yudo ni universities gi chandore mondo mi gitim gigo monego gitim e yo makare. Mae lure nikech nitiere nok mar omenda e sirikal omiyo sani kata gope ma pok ochulgi universities magwa gi nitiere mang'eny to bende wang'eyo ni sirikal noseyie ni nyaka universities moko me lwet ji giwegi bende ni imiyo jopuonjre kata mondo tiegre kuro iyudo ni universities gi bende okawo nyithindo mang'eny
to pok ochul gi omenda monego bed ni sirkal chulo. Mae nikech wan gi nok mar pesa ochumi marwa ok ber ahinya. Omiyo mana kaka Dr. Fred owacho, nitiere chik ma nyaka kete kidwa tim mano. To mar ariyo, nitiere paro mabe nyaka bedgo ni somo onego bed ni en gima ratiro ma ng'ata nyalo bedo go, bed ni in gi nyalo kata ionge nyalo. Luoro manitiere ni ka wakawo mbalariany gi wakete lwet ji giwegi, to kamoro nyithindo moko moa e background kata alwora ma nyalo onge, biro yudo ni somo biro bedo matek ahinya nikech kony ma ginyalo yudo bedo maonge. Aparo ni gima ber en ni kane sirkal dwaro ni mondo universities moko gigol oko gikete ji lwet giwegi, nyaka ket chik makare, to bende nyaka neni owe migawo moro ma neno ni jogo kata mbalariany mamoko pod nyalo dong' e lwet sirkal, mondo mi nyalo mar jogo ma ok nyal to nigi rieko to bende ae families kata gwenge ma kit dak ni piny nyalo yudo thuolo mar tiegore. To maduong' moloyo, sirkal nigi ng'eyo ni nitiere ng'ik machal nade e chenro mar tayo piny. Kamoro ka ng'iketo gige lwet ji giwegi, gin gibro manyo ohala. To kamoro nitiere gik ma ok onego bed ni manyo ohala. Nitiere gik moko mana kaka Dr. Fred owacho, machalo kaka mafuta cha. Sa bang' ikaw ikete lwet ng'ato owuon. Kapo nono ni wabedo gi gwenyruok e yor mafuta, ting'e ni loro uchumi kendo go uchumi piny. Tene ni onyalo bedo national security issue. Weche mag somo gi, weche mag thieth, nitiere migepe moko ma kata kikete lwet ji giwegi, to nitie kaka idikori matin. Omiyo kaka jalony mar uchumi anyalo wacho ni nitiere maber e wachno, to nitiere bende ng'ikruok moro matin ma nyaka ng'i maber. Somo ok en loso en mar konyo piny mondo piny odongre odhi nyime, kendo mar somo rieko manyalo miyo higni mabiro go wabed ni wanyalo bedo migawo mamalo kopimore gi pinje mamoko. Erokamano nyako paro makamano. Fred, nitiere penjo mabende na penji, kiketo migepe kata obed kembe obed mbalariany mag piny owacho lweti ji giwegi, idwaro mar mondo mi resgi, to kinde kramna mosekalo waseneno ka ginyagore. Bende paro ni mano en paro maliw, nikech kata mana ka niwinjo Moses Kuria kako wacho ni nitiere investors magudo ket mwandu mawuok e pinje maoko ma bende giseneno. Ing'en mokwongo ka temo nyisi maber Sharon, nitie gimiluongo ni public good. Public good nyiso ni en gimitimo kata ka nitie ohala ama onge ohala. Nikech nitie gik moko ma ok inyal timo nikech pesa biro wuokie kende. Kaka wach mag chieth, wach mag somo, ok nu ka ohala ok donje to koro ok ibetie. Nikech ing'eni gimomiyo sirkal donjoga e wach matimo biashara, nikech nitie biashara moko ma private people nyalo neno ka are not attractive. Ma is just attractive no public sector kende. Koro somo dong en public good. Kata neno kaka nikelo buses mag Kenya Bus Service. Nino wangono kikawo route mo Kibera kadhi town. Route no ning'en joma dichul pesa to ne onge. Koro sirkal no keto Kenya Bus Service mondo mi o travel from one part to the other. Koro sani kwa ng'iyo gano ni gima ok kel pesa to waketi lwer jomoko. Jogo biro nwang'o kaka pesa ohala nyalo betie, to by the fact ni koro nitie kaka ohala nyalo betie, ibiro nwang'o ka ng'ato ok nyal afford donjo university ama nwang'o services go. To ing'en gima adwaga penjo Sharon no, gini ochakre nade? Kaluwore kod lony mang'eyo kaka siasa nogore higa mokalo, gini nochakre no jatend piny ma kawuono nodhi universities duto bosani gimiluongo no university charters. Koro fulfillment ma university charters no nyaka beno tamre. Nikech noipo beni medo gi pesa. Koro kalo medo gi pesa, koro iuso gi. Mano capitation mabende piny wacho jachiwo. Koro ang' momiyo uso gi to ondiko charters kod gi. Ninwang'o ka jatelo ma migawo mar somo Machogu nowacho ni gini gionge go pesa ma gibiro keto university, gidwa ni university emo generate pes gi giwegi. Koro sani o move from no wabro migi pesa, wachopo ni gibiro generate pes giwegi, mogi koro en wausgi. Ineno kama gi koro warango no sirikal ma Kenya Kwanza ni nente kod very ambitious promises mano nyiso jopiny ni gibiro timo. To gigi ok nyal timre. Kaluwore kod somo mar uchumi man kodo, bottoms up model ok nyal tiyo
okti to kubitiyo. Koro model nigo okti. Kore momiyo koro gichako rwango excuses waus mani waus macha nikech gini en koro yako piny an kaka nene yako piny nikech ne yako piny to bende nitiere kata mana jok ma yako Mbalariany nikech kata mana kinde mosekalo mwalimu kata mana kinyalo winja kintiere kaunti ma Kisumu kinde mosekalo waseneno kata mana Mbalariany mag piny owacho kokacha weche mag mibadhi nikech ang'eni nitiere omenda ma bende piny owacho jachiwo ne Mbalariany makamagi en mana ni omenda makamagi ok osebed kata mana kitayo makara keni mwalimu diwach na kaluwore gi to kata kapok wacho ng'en lowo Kenyatta University was a whole barrack. In Kenyatta University, kidwa the building moro kidhi moro okinyal wuotho nyaka riemb mtoka. Jogi dwa kawo land. Ingene land, the University of Nairobi is the second largest land owner in Kenya after government. University of Nairobi is the largest in terms of asset base. Followed by Kenyatta University. Jogi ntie kodu low madongo dongo. To kata na kinde mose kalbe waseneno Kenya mar Mbalariany mar Kenyatta ni dwaro kawo gi. Koro kose kawe no use idwa kaka lowo ni bendi bro lalgo. Koro nyaka ben jo Kenya oya wangi. Mondo gin tang matimele. Ana kwayo kutana mondo jiodhi adhia street mondo nyis jogi no kutim gini kagi dwaro. Mondo wakit privatization law mondi. Mondo wahikre maber maka koro kidwa kaw gigi keto lwet joma ok gin sirikal titume yo makare makila ng'ato ng'eni time ka wadhi nwango gimwadware akeni mwalimu nikech in achiel kuom jopuonje mag Mbalariany pacho kamana kata nasewacho ni mwalimu ipuonje Mbalariany mar Rungu kinde ka kinde piny owacho jachiwo omenda ne Mbalariany ma pacho kamano omenda mung'ere gi dhongere kaka capitation to kramna debed ne piny owacho chiwo omenda matin koso dibed ni tiyo gi omenda ni ema kata mana jok ma omenda makamagi chope lwetgi kosebedo ka tiyo godo yo makare e kinde mosekalo kata mana kinja hera mag weche manyien iseneno kata mana Mbalariany ma bende osebed ka imenyo ni ok ti gi omenda e yo makare to chutho magi gin osuru ma bende jopiny golo. Erokamano Sharon, kowadok korka wach miwacho no isemulo wach Egerton ma be nadana wuoye to koro anyalo riwogi. Anyalo cha gweno taduga chayo ogwang bende. Gweno dhi omang'we ginene e bwo nyabende kanyo to ogwang tento biro omang'o yo dala koni. Koro eyudo ka pesa migolo cha ok dang' wach no tin ahinya ma koro ok dang' uti. En mana ni kaka ne awinjo kiwacho kanyo ni nitiere weche moko mang'eny ma ng'iko tij sirikal moloyo to kodok korka omenda. Iyudo ka omenda kogol to jong'amo mana dhoggi. Mbalariany gi waseneno machiegni ni iyudo ka Mbalariany moro jomoko wacho nyaka giket mana ng'atgi nyaka giket mana jadhogi nikech mano kargi. Koro kosekaw kamano tiyudo ka koro okel gik moko ma ing'iewo ma jo Mbalariany dwa tiyo godo tiketo gi bei mamalo iketo pesa mamalo ong'awe kiwe mano gik mikelo ma jo Mbalariany tiyo godo kata tije ma ji timo iye ka michulogi tichaki iduogo iyudo ni jomondiki ji ondika nikech ng'ato kodonjo kachacha ten gi jogi moko modano ndiki koro kosedonjo kacha to ng'iya koro ni jaywecho koro ni ng'amioro ka gi kacha koro ni mato koro bokonyowa korka ndiko secretary indiko ji mohingo Mbalariany koro kuondege malalo pesa Sharon kaka nene tin to onyalo tiyo wacho ni tin to tin bende biro bedo bende kwa loso kata mana kwan mag jopuonjre mariwore kod Mbalariany higa ni kenda ng'eni jopuonjre tandawuoya mano jopuonjre ma bende notimo penj mano mar KCSE mar higa mokalo jopuonjre mano yudo C+ kadhi nyime gin jopuonjre moheo 1170 mano kwan maromo 1170 kod 345 bende biro lose e sema bende piny owacho chiwo kata mana omenda ne Mbalariany bende nego bed ni ging'iyo weche makamago kapok walose wi mano daktari nisu bedo kuwuoyo alinya nyaka luwore gi ber gi rach ma bende keto kembe migepe kanyakla kod Mbalariany mag piny owacho nyalo biro godo. Hesbon kinyalo mana winja kaka jalony e weche mag ochumi to kwachaka gi ber ma samoro keto migepe kembe kachiel kod Mbalariany mag piny owacho nyalo bedo godo. Ok awinji maber nwane kendo
mana kaka nisewacho nan winjo bende ka ijiwo ni nitiere ber gi rach ma bende samoro nyalo neno ponono ni migepe kanyakla kod kembe gi mbalariany mag piny owacho oket e bwo kata mana e lwet ji giwegi. Ber mane ma samoro nyalo neno? Aparo ni ber nyalo wuok tieng' diriyo. Mokwongo kaka sirkal en ni omenda mane giketo e lwet universities koro kata mbalariany go koro ok gitigo, ginyalo tiyogo e migawo moro. Omiyo mano dhi duoko negi pek mar omenda ma onego bed ni gitiyogo kaka sirkal. Kendo mar ariyo en ni sama koro ketgi e lwet ji giwegi, kamoro nitie pesa ma koro ichulogi ma sirkal dhi yudo. Aparo ni mano king'iye e yor sirkal. To king'iye e yor universities gi kata mbalariany gi, ibiro yudo ni timo kamano nyalo miyo giyudo kaka chenro ma gin go dhi nyime ma ok obedo gi ng'ikruok. Mak mana en ni nyaka wang'e maler ni kawo mbalariany ket ji e lwet ji giwegi nitie gi ber to gi rach. Thothne aneno ni rach ng'eny nikech sirkal onego bed ni ng'iyo ni ok ng'ato ka ng'ato nyaka dhi e mbalariany. Ka nyithindo oyudo C+ dhano 100,000, kamoro de wawacho ni sirkal ochung'ne dhano 60,000. Ji 40,000 modong' ma kamoro noyudo C+ manyalo donjo e university mbalariany, ok ochuno ni nyaka rwagi te. Mano ne dhi konyo universities magogi yudo bende the parallel program mane giyudo omenda moro matin cha. To kata bed ni mano nitiere bende makosa ma awinjo ka Dr. Tomo wacho malure gi kaka mbalariany wagi itayo. Leadership dwaro vision. Bedo ni in jatend mbalariany, ok en ne in professor kata ni daktari yo moro. Nyaka ibed gi lony e yore mag telo. Nyaka ine ni titayo university machal nade. To councils mag university gi chalo nade kaka itayogi. Waseneno lwenje matindo tindo kawuok e kind jotelo mag mbalariany gi. Magikone tiyudo ni mbalariany gi ok tayo makare. Kano omigi thuolo mag donjo e gimiluongo ni parallel program. Thoth mbalariany wagi nochako dhi kamoro amora ma kidhi e town moro giyawo nyaka kona moro korido okete mbalariany. Kopogore gi mano ging'iewo buildings mang'eny ma ok ging'iyo to sustainability chal nade. Japuonj Dr. Fred bro nyisi ni sami puonjo about strategy nitiere gik mang'eny ma nyaka ni ma nyaka chenro ma nyaka ket piny kendo nyaka ne tidwa timo gi nade mondo mi iyud gima idwaro bang' kinde mathoth. Omiyo aparo ni kawo mbalariany gi keto lwet ji giwegi to kamoro ok nyal bedo yo makare. Diduok ka expansion nitie to duok piny moloyo kawo gi keto lwet ji giwegi. To koneno ni nyaka time kamano to waket chenro makare mamiyo sama oket gi lwet ji giwegi to gin gik makiny kendo chako kelo ywak. But gima duong' ma adwa medo wacho en ni adieri makinde, adieri maduong' en ni budget wa kaka Kenya en $3 trillion gi wiye. Osuru ma sirkal choko en mana $2 trillion. Dwe ka dwe sirkal KRA kochoko osuru en mana billion makang'eny to 200. Thothne kaka dwe mane okalo ni gin gimoro billion 180. Kigolo billion 60 ichulo godo loan idonge billion 120. Mondo sirkal oring dwe ka dwe en gimoro billion 150. Tieni chuni ni already nyaka gidhi gimany gogo. Kawuono pek makata mondo miyud dola e chumi marwa ok oyot. Omiyo kamoro kineno ka sirkal temo paro yore duto te ma mondo migeriego weche ok oyot. Kamoro bro dwaro ni odiochieng' machielo wago mbaka gino ma sirkal nyalo timo mondo mi pek ma giwinjo e tayo migepegi obed mayot. Erokamano ahinya keti Fred. Magisetimo to nitiere kuonde mang'ikruok nitie. Erokamano ahinya. Mbalariany kete lwet ji giwegi gi pacha taneno ka ok en gima ber gi sani. Kamoro de waparo yo machielo mondo mi waduok jogo mwatero
e university sirkal oduoko joma gichulo gimiluongo capitation to gichul jogo ma gitere mbalariany go mondo mi mbalariany kik bed ni gi loan mang'eny ma sirkal nigo ma gidayo sirkal. Erokamano ahinya Hesbon. Bende kata mana sama bende wang'iyo ni kiketo gi kata mana e bwo ji giwegi, yore mage ma sirkal osebedo kata mana katemo mar mondo mi mbalariany obed migepe, mar mondo mi ochung' kar kendgi gin mage, kata mana ways of revenues ma bende mbalariany nyalo chung' kar kendgi. Dwaro mar sirkal ma bende koro gibiro godo sani ni koro de wamany mana ng'ato ma bende wanyalo mana kete lwetgi mar mondo mi mbalariany ma kamagi odhi yo makare dhane lorogi, nikech wang'eni jopuonjre bende ng'eny. Lakini Fred pachien manyin tang'ini puonje mbalariany mag ji giwegi ok mar piny owacho. An gima nyalo wacho mokwongo en kaka Hesbon owacho no ber no rach ng'eny moloyo ber. An tabro wacho no rach awacho no is heavy rach ng'eny molo ber ok no ng'eny, lakini ng'eni inyalo ga bedo nitie rach achiel to nitie ber apar, tachiel no ohinga par go te. Ing'eni gima nitie kod the highest return on investment, gima kikete pesa to nyalo kelo lokruok maduong' mogik en ga somo. Ing'eno kik wawach ni wiye Hesbon no to kod kata Tom Onyango wachako kanye wan nyithindo mane wuotho dhi gweng' kane dhier ng'eny malich kane dhier ma inindo kech kata law mirwak onge to somo moro nitie mane wan wang'o emokelo kuma wantiere apan kata ibende Sharon kata koken in wuonyo in nyathi jok mantie kod pesa town ka to kok kamano to nitie ng'a ming'eyo mochako mabor to somo emokelo pogruok no. Koro in ka somo emokelo pogruok ngimani to ng'ato koro dwa kete yo ma ng'ato ok nyal nwang'o somo no kaka ni nwang'o dongo ok nyal winjo maber. Koro ana penjo ni to nitie gimo sirkal osetemo yore moko duto makoro mogik en mana mani kose mani mayot yetimo. Ing'en seche moko nitie kaka nyalo wang' jatend piny okawo yo mayot tumo moloyo ng'iyo gima nyalo miyowa ber moloyo to wenyo gino ok yot. Nitie gik mayot ok beyo ga seche te. Wachachan gini rach wa use ok kony. Kaka idala kucha ng'ato nyalo uso dhere. Nikoro an kalo pidho dhiang' abro ga nyiewo chak dhera ta us. Donge mano gima timre. Wang'ien to kapok iuso dhiang' nitie ber moro ma kibet gi dhiang' ni nyalo konyi moloyo kiuso dhiang'. Nyiewo chak yot. Lakini ibro no ka nyithindo dala ka onge gima ginyalo timo tijgi man ni dhi omo chak to gikelo. Nyathi ka kinyiedho, nyathi ka nyalo ter dhiang' i omodh pi. Koro ing'eni kawa usa gigo nikech wanwang' kotamwa ok ber. Basto katemo pimoni. Ka sirkal wacho no omenda motame kaka Tom wacho ne kaka Hesbon wacho no wadwaro billion 150 billion per month mondo waran. Ing'e la setimo research man wango no kampunde mantie Kenya duto mobile registered manyalo chulo corporate tax gin 1,759 machulo corporate tax gin mana 84,000 manyiso no 10% kende e machulo taxes. Kalo wondo wang' ni kora dwa uso kampuni donge wadhi mondo jogo chul taxes go duto mondo pinyo bede go omenda manyalo konyo wago moloyo ringa ni koro wan wadwa uso gik moko duto. To bende sani bende dwaro nitiere neno kata mana ka sirkal Kenya Kwanza temo kar nyalo margi mar dino bugni mago mag ji duto te mondo ochul osuru. Kapar ken mano nikech ng'e gima timore Sharon. Ing'e ni penji ni ang' momiyo Uhuru Kenyatta kane owuok nowacho no jo KRA no supersede nyiso negi giluango ushuru moloyo kaka ne target mana omigi kod Uhuru Kenyatta. Mano just is the last month mana Uhuru Kenyatta ne president donge. Ang' momiyo Kenya Kwanza ni to the first month margi no taxes of the piny kaka Hesbon wacho no. Nyiso kaka gitiyo mokwongo ni winjo kowacho no sirkal ni joma ng'eny Kenya penjo to ne gidonjo yo makare koso ok ne gidonjo makare. Mano en penjo ma kata mano koro motendre gi weche mag donge. Mar ariyo gitiyo go pesa nadi. Ng'ato kawo 25 billion shillings donge to keti hustler fund donge. To hustler fund onge go board, onge go management. Yani chal ka pesa ma run through Twitter, Facebook, TikTok. Ineno kakitiyo go pesa kata sani Sharon ni odi. Kaja odi owacho ng'ibiro kanyo aketo sling 50,000 donge. Dongo dhi safari
Koduogo kakitiyo go pesa no nyise ni kiati go pesa. King to duoko gino keto koro 20,000. Kakitiyo go pesa nyiso ni nyalo chulo ushuru kakitiyo go pesa. Koro ana kwayo jatend piny no omi Kenyans incentive machulo taxes. Otigo pesa yo makare maratero. Nikech kitiyo go pesa yo makare maratero tinuwa kata an atumoga strategic plan kaka ero husband wachon. Kin pastor e kanisa tinyiso jo Kristo transparently kakitiyo go sadaka to sadaka dhi malo. To ka ikinyal nyiso ji kitiyo go sadaka no ka sadaka timna. Makoro iwacho ni tiende ni piny wacho nego biya yanga nyis jopiny kaka itiyo gi osuru mar. Dongi winjo ni chakre no donje telo oseholo 500 billion. Donge. Mano oseteko Uhuru Kenyatta notiyo within the same time no holo 200 billion. Ng'anyo oseholo 500 billion kaka no donje sirkal. Penjo ento 500 billion iwinjo notimango iwinjo in kaka kwa bet kodi kai se winjo no osetimi ango moa complain ga no wangado budget donga panene chono mar ng'iyo kata mana dongruoge mopogore ana penjo ok wanyal wacha no waparo ana penji ni kantie giming'eyo nikech anta kia gima 5 billion otimo wadwa ng'eyo to 5 billion mo holo ni otimo ga ango mondo nyiswan jatend piny oholo 500 billion nyaka bentie kumoremi wabende wachul taxes mondo wamed kumoremi wan wakiaka kotiyo kode taxes gi bende otumnadi ushuru bende otumnadi osolo koro wan wakiaka kotigo pesa appointments motimogo ogolo staff mayand tiyo kod Uhuru Kenyatta no kogolo gite e parastatals go ka parastatal gi ogolo gi mondi kore kodwaga privatize gi okineno wachno kaka nyisi gani okwongo golo jok mane ochung' ni gigi mane ong'e ka gigi tiyo makata seche ma ng'ato moko kodwa nyiewo kembe gi do ng'at mane ok onyalo nyiewo kembe gi kalure gi jok mane ong'e ka kembe gi tiyo to kogol jo mane ong'eyo orwak jok ma gin joma pod they are new an gi negotiate nadi kore manyisi ni onge transparency ayanga kaka iwacho no kaka iweche kaka otiyo gi sirikal gi kawo sirikal ka gin mag-gi jomoko gin joma gin outside sirikal koro jogo ok chulgi to bas mogik jatend piny wuon obendo chul ushuru donge meno wacho no bokwongo ne kata no bo teno osechulo ndo wacho no kampunde moloso ma chicken business miye 1 million per month koro penji into taxes mo okelo ginadi Gachagua owacho no ne ntien go pesa ma 7.5 billion mane omai court donge o taxes mo chulo is 7.5 billion ko wachwan an pesa na loso 7.5 billion to 7.5 billion ni na chulo taxes moro Muhammad nikech wa ngisi Sharon antie kod biashara maran last year biashara now en ma hospital longe na no profit ma 7 million to an go staff ma 239 wa penji mondi loss ohala ma 7.5 billion jiadi mendiko donge to ushuru ichulo pesa di Safaricom emanwangoga ohala mar around 10 billion donge Gachagua ni company mane ma omiye 7.5 billion to ochulo donga penya transparency is important ento chulo ushuru moro monadi nikech ka jomalo ok chulo ushuru to kori dwa ga ng'at moro ma chandre mantie kod Fuliza Ugenya ama Siaya ama Migori ama Homa Bay en mochulo ushuru to in mitimo kore wacho tax process mare ni kaka wacho bottoms up wan kakwa winje en bottoms up nyiso no taxing the bottom wabiro neno kaka bro di daktari nikech gini mali nagi wacho ni gibro telo ne oganda mapacho kai yore choko usuru mama mboga boda emabedo taxed modo president oring mondo vice deputy president oring wane waparo ganu igolo pesa malo tikelo joma ntie piny ok ni tax joma piny gi mondo feed go joma lero kama ina kumparo makamano nyakoro mgeji wangu odako yo mokwongo twak mwantiere godo e chenro mar upiny kwan waduogo bende odwaro neno moko kuom kembe kendi bende seneno gi ada pedho negi ayanga kwa duogo ma bende koro osepedha ayanga mar mondo miyo usi moko kuom gi nitiere gwenge magwa makaluo kik dhi mabor waduogo Drama.
Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Washindi wa Shabiki Jackpot Mbao wanaendelea kufaidika na kuinua jamii zao kutokana na ushindi wao. Bwana David Tanui ni mmoja wa washindi wa Shabiki Jackpot Mbao. Ameendeleza biashara yake na kufaidi jamii yake ya Kiptororo, Kuresoi na Kuru County. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Pia wewe waweza kuwa mshindi kama Bwana Tanui. Tembelea www.shabiki.com ama tuma neno SJM kwa 29063 ili ucheze Shabiki Jackpot Mbao leo. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *380#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nyakoro mgajong machiegni kende okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar mbaka oro maneno kanyo ken dakika 17 tok saa 4 mar okinyi. Twak ma bende dhi yudo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Kiny ma kawuono wago mana mbaka ahinya kaluwore gi okang' ma bende koro piny owacho dwaro keto moko kuom migepe, kembe, kanyakla kod mbalariany mago mag piny owacho e bwo lwedo kata mana lwet ji giwegi. Okang' ma kama iparo ni biro reso kata mana ochumi ma pacho ka. Nyakoro mgajong aneno ote ma bende isebedo kioro, ote ma kamago biro bedo kwa somo achiel kachiel. Koka mano bede parni e chenro mar mbaka oromo bende wajatudre gi jofwambo magwa mar mondo mi bende wawinje pach jopiny kopogre kata mana gi jolony ma bende wantiere godo e studio. Gisana tire kaunti ma Kisumo wawinja ne pach jopiny ahinya kaluwore gi thuond wach ma bende wantiere godo. Gin gi wachango modonjo na malit nikech awinjo ka sirikal nigi mpango mar uso kembe moko kata achiel kuom universities. Kar mondo sirikal ng'inwa kaka universities inyame nyithindo pesa mar help kaka ne miyo mondo nyithindo mok nyal mondo mi osom, to sirikal koro dwa uso kembegi. Mano nyithindo mok nyal mar vulnerable be dhi somo. Koro mano gima chando pacha maduong', to kembe be awinjo ka idwa no usi, gidwa bedo privatized. Koro chanda nikech sirikal ema yande nyalo control kembe kaka onego bed ni chulo jotich kata kaka gik mopure puothegi nitie kaka onego bed ni usogi. Koro ka kembe go bedo privatized, nyiso ni koro jogo dhi uso gigo kaka ohero, to jopur kata ma kaka niangi be gidhi miyo pesa kaka gihero, to mano gidhi hinyowa. Kendo aseneno kembe moko ma bose bedo privatized kamano, jotich hinyore nikech koro utiyo kabisa tichulo pesa matin. Ok wawinj maber ka wawinjo ni sirikal dwa privatize farms ma ndiko ji e piny kae. To sama sirikal timo kamae, ok wang'e ni gin gi lengo mane nikech oganda magi kuonde mag yude tich. To sirikal monego bed ni gero farms moko mondo mi dhano timang'o, dhano yude tich. To jopiny winjo marach kendo jopiny ywak ni gidwa privatize farms monego bed ni jopiny timang'o ing'iyo kar yuto. Moloto situation masani kaka pesa onge, mok wang'e ni pesa dhi kanye piny kae. Sirikal maber en sirikal monego bed ni medo kembe, ok onego bed ni uso. Seche ma uso kembe wakelo dhier ne pinywa. Gimomiyo wakelo dhier ne pinywa chalo kama. Seche moketo uso kembegi odhi e lwet dhano giwegi, nyiso ne wadok kuma waonge. Onge kuma wedewa kata osiepe kata nyithiwa kata jo Kenya moko dhi yude tich. Kech seche go ibiro yudo ni wauso gi kata mane pinje maoko.
mana kar dhoga achiel kuom oganda mabedo twak kanyo. Seche moko nyalo bedo ni ausgi e pinje maoko, to mano en adier nikech kata mana Moses Kura bende dacho ni giyudo joket mwandu mawuok e pinje maoko. Koko mano Tom kintiere e kaunti ma Kisumu, iwinjo pach jodak e kaunti ma Kisumu ahinya ahinya kaluwore gi thuond wach ma wantiere godo. Tom, in achiel kuom jopuonje mag Mbalariany, nitiere paro moro ma bende Hezbollah nowacho kanyo motelo kata mana ka nochako twak ma kama. Ka bende wacho ni kwan mag jopuonjre ahinya ahinya mariwore kod Mbalariany medore higa ka higa. Hezbollah nacho ni nitiere paro moro kocho ni jopuonjre te odhi e Mbalariany. Kedi pache nango kaluwore gi mano, be nyalo bedo nyisowa kaka japuonj Mbalariany. Na nitiere kata mana nyithindo moko ma natimo courses moko bilongo ni self-sponsored programs. Ba bende nakelo kata mana omenda ne public universities. Kedi pod gintiere rongo kanyo be pod untiere kodgi mana kinyalo somo paro makamano. Erokamano Sharon. Kachako gi mowacho mar nyithindo mamedore, jopuonjre mamedore madhi e Mbalariany ma Hezbollah omulo cha. Anyalo wacho ni nitiere ng'wech moro ma ok ber, ng'wech moro ma ok konyowa, ma kan janyuol ka janyuol dwani nyathine nyaka dhi e university, nyaka dhi e Mbalariany ni somo mogik mamalo no nyaka chope. Tanyalo wacho ni ok onego bed kamano nikech kata mana e kanisa ma wantie ka kwang'iyo ok ane ka watewa bodhi e polo. Inyalo po ka Sharon nie polo to Tom Onyango to onge, to nwadhi aja kanisa achiel walema. Koro omiyo nyithindo gi bende mana kaka lith lwetewa opogore ni, pachgi opogore, nyalo gi mar obwongo opogore. Koro ka ntiere manyalo dhi kuonde somo moko matin mani piny mar Mbalariany, obed college, obed institute, ok rach. Ka kuonde ma watiye gi be wan gi jomo chako piny kabisa, ochako piny ma kata ochako mana gi certificate ma jowa ok ohero ni, to bira mos mochope diploma, mobia mos ma koro chope tiegruok mar Mbalariany. Samoro nyathi nyalo chope Mbalariany to kotiyo gi yo machielo. Koro miyo aneno ni ber ka wakonyo nyithindwa gi mondo kik gibed gi ng'wech moro ma koro miyo ikwalo kata penj nikech nyaka ichop kajacha. Ding'eny waseneno gi, moko biro oyudo gine maber kabisa, oyudo nukta maber kabisa, to ka koro chako biro somo to somo wewe nikech gima oyierne cha moluwore gi gima noyudo cha kare ok onyal. Koro miyo watem konyo nyithindwa gi chaka somo ma piny kwe ka bira malo nyaka klas mar 12. Kaeto korka wach mar kapod wantiere gi puonjruok moro mopogore gi moriere cha, puonjruok moro okel gi bathe miluongo ni parallel ni, ma nyalo wach ni achuogra. Mae to notieki gi jatend migawo maniluongo ni Matiang'i. Notieko wach ni masani tindo onge, chon ne wan gi tiegruok ma inyalo bedo ni tiyo tibiro tiegori, ibiro somo. Inyalo bedo ni ne ok luyudo gima nidwa ni yud cha, to nikech isebet oko miyudo tiegruok moro e yor tich, inyalo bedo e Mbalariany ma idhi nyime gi somo, tindo onge. To ne niyo achiel mane inyalo yud godo otonglo ne jo Mbalariany. Openji bende ni to bentie yore moko manyalo tiyo godo kiweyo yo mar sirikal mar miyowa pesa. Koro mano somo mar achuogra no ne nitiere, to nikech nonege ohinyowa ahinya ka dhi korka yuto, to pod wanyalo wacho ni nitie monego bed ni watego. Onego watege nonro ma mitayo gi chike mag nonro, research, nikech mae bende kelo tonglo. Kitimo gimoro maber to nitie joma nyalo miyi pesa mondo gini otim. Samo miyi pesa no, university be yudo pesa moro kanyo, sirikal be samoro nyalo yudo kopo ni en gima oko. Koro miyo mano bende wanyalo tego mondo kik wabed gi ni wan wang'iyo mana klas kende ni kaka ipuonjo, to ok wang'iyo yore moko mag yudo otonglo. Chien kocha ndalo moko ne nitiere jatelo moro e Mbalariany ma Nairobi, kane wan gi Magoha kocha. Jatelo ni ne nitiere Senate, koro council. Koro wacho ni nikech jakom mar council ne en jaohala, Mbalariany ma Nairobi nok tim gik mang'eny korka nonro mag somo. Koro ne wacho ni bende kiyudo jotelo gi, wang'iyo jotelo manyalo miyo watim nonro mag nonro moko man gi
chike research nikech mago be kelonwa otongolo kelonwa yuto e Mbalariany kae. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya, wawinjo yo makare. Par ni paro ma kamanya kwara Mgajwang bende biro bang' duol mano mar KUPS kata kiero the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Bende koro wacho ni nitiere thuolo matin ahinya ahinya mag jopuonjre manego bed ni riwore gi Mbalariany. Hesbon kakilie twak na wacho ni wadhi loso ahinya ahinya kaluwore kod moko kuom migepe kembe wantiere nyaka gi bengi manyaka sani oseket oko kacha yanga ni idwaro usi. Kanyo luo Nyanza kata mna gwenge to nawacho ni weg gwenge mag Imbo kembe marego sukari kambi mar Nzoia aneno kopedh ka, Sony Sugar aneno kopedh ka, Chemelil Sugar bende aneno kopedh ka. Kopogore gi mano wantiere gi Mageu kata mna hotende Sunset kintiere Bure Kisumo kacha ni magawa mosebedo kanyo kuom thuolo malach. En bende aneno ka en achiel kuom Mageu ma bende oket ka. Akeni pachi de bed mane nikech king'eyo kata mna kembe kaka mano mar Sony achiedh nade makoni kod kocha ma bende osebedo ka yudo jopuro kosebedo kata mna kichule sama owinjore samoro kata mna cham gintiere godo niang' top kata mana e puodho. Akeni diwach nang'o ka luwore gi okang' mar uso kembe makamagi? Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni kapok alero mano ber mondo wanyis jowinjo weche moko ma bende aparo ni wakete yo makare. Mokwongo en adieri ni sirikal mar Uhuru Kenyatta kanowe tich nowe pending bill mar bilion 500 mane okochul. Mano mar national government kopogore gi bilion 161 mag county governments. Mano adieri makende. Omiyo sirikal masane kata be ni nyalo bedo gi ng'ikruok mare nitiere gigo mane giyudo mane ok ni kare. Mara ariyo, public debt marwa ne en 8.6 trillion kagi chage mano dwe mar 6 higa mokalo. Sani koro ohawo 9 trillion pok ochopo kanyo but ohawo. Mano nyiso ni wasebedo gowi mamalo. Mara adek, higa ka higa waketo budget man gi deficit kata ng'ikruok kata rem moingo trillion 1. Budget mas sirikal Uhuru otimo mogik ne gi over 1 trillion deficit. Tieni en pesa manyaka ol. Isolo iparo pango solo 2 trillion ti ing'eni dhi olo over 1.1 trillion mondo kirat sirikal. Adwa na ler mano mokwongo. Kaeto gimoro daktari awacho ni solro mar ushuru dok piny. Adieri ni solro mar ushuru ok dok piny. Odhi malo, en mano ok odhi malo malong'o. To nitiere chenro maparo ni koket kare to nyalo miyo ushuru gi dhi malo. Ma aparo ni odiochieng' machielo wanyalo wacho. But kapod aduoge wache ka okembe wa man wantie go gi waketo lwet ji giwegi en ni ng'ikruok mar pesa mwinjo ka lero ni ema miyo sirikal ka watuano. Kamoro ng'ikruok no sirikal bende nitie kaka omiyo mano timore. Nikech tiyudo ni kambi oket board members mokia kata ni to board itayo nang'o. Oket MD ma kamoro ok ong'eyo kako nego ta kambi yo makare. To kamoro kendo nitie policy kata chike mamiyo mondo kembe gitayo makare bedo matek. Sukari wang'eyo ni en gima konyo jothuru ahinya. Kendo pur mar niang' e gima puonjo ji mang'eny thuchewa. Kidhi Sony Sugar, kidhi Boroni, Chemelil, magi kembe mane ondiko ji mang'eny. Tiyudo ni sekta mar sukari nodhi okethe makoro obedo mayot mondo mi jogo man gi kembe gi giwegi machalo kaka Kibos, machalo kaka West Kenya Sugar dhi maber, to kembe mag jopiny machalo Mumias gi Chemelil ni koro dok piny. Mondo mi los ma gineno ni koro usgi. Adieri gin mzigo ne sirikal. To mana nikech itayo ng'eyo mok ni kare. Omiyo ton koket maber, iwacho ni ranyisi michiwo malo ema miyo gik mapiny bedo moriere. So kane mano nyalo timore ta adieri chutho nitie kembe moko magin mzigo ne jopiny. To kawo giketo e lwet ji giwegi. Kawo kiketo chenro makare to japur dhi hinyore. Nikech obo yudo ka sani to pod inyalo lombo gi ni adhi e kambi mar ng'ato wuon iter niangi. Hinyne ka koro gigi te odong' e lwetgi. To ginyalo riwore weg kembe gi kendgi to gikoni koro wachor bech gi gik moko malo. Iyudo ni japur koro yudo tabu ahinya. Mano miyo gigi noketo e lwet sirikal mondo mi nitiere guaranteed income moro manyaka in kaka japur iyudi. Omiyo ka ok oket chenro aina no kiketo gi e lwet ji giwegi
to wabiro dhi okang' ma ok ni kare. Omiyo maduong' moloyo en ni chike mage moketi mondo mi kata ka oketgi e lwet ji giwegi to ok itim kaka idwaro kaka ng'ama timo ran kambi, nikech gimitimo ni ngima dhano mang'eny otenore kuomi. Omiyo mano e kwayo man go. Kembe machalo kaka Sunset gini to ok osebedo katimo maber nikech kaka otelnegi. Mago tanyalo wacho ni mano is an area ma sirkal onge gima time. Hotel industry inyalo wene joweg hotel otim. To weche ma otenore gi kaka japur ma dhano 3,000 4,000 nitie kaka yudo ngimagi kata dhano 1,000 kata gi piech. To nyaka ne ni sirkal odong' gi migawo moro mamiyo jogo ok tim atima kaka gidwaro. Kawuono ing'e kaka bech sukari nodhi malo. Ne wan gi ng'ikruok ma koro waomo sukari oko nikech sukari ma wan go Kenya ka ok oromo. Mar komesa cha be nitiere gi chikegi. To be king'iyo gimoro ni cartels mantiere e sugar industry bende gidongo. Omiyo sirkal nyaka bed gi lwedo moro ma pod gidongo ka opo ni gitimo privatization. Ka ok kamano to lokalo ni kaka chenro mag tayo kembegi giriewo. Naparo ni kama wachope mondo mi kembegi odhi nyime ang' ne gibed privatized. Mano ok adagi. But nyaka ket chik makare mamiyo joma okawogi go ok gikelo timbegi magalagala mabiro hinyo japur, mabiro hinyo jagono ma e piny ma kiny to sukari bech oidho malo. Naparo ni mago e gik ma daher wacho e yore mag privatization kata kawo kembegi kiketo e lwet ji giwegi. To kodok korka somo to pod adok kama ne awacho cha. Wane ni mondo mi universities wagi obed sustainable, university dwaro admission mar joma nyalo chulo. Joma nyalo chulo mang'eny gin joma imiyo pesa gi sirkal. Kopogore gi mano, migi nafas moro, percentage moro, atamalo moro magi ywayo go jomoko ma oko machulo giwegi. To mana ka ok itimo 100% transition university, kama wakoso go kaka jo Kenya, ji te ok nyal bedo digri. Ni ng'ato nyaka dhi kawo digri ma kang' osekawo digri, to en digri ma kata kipenje gima nyalo timo to onge. Nyaka obed ni e kore ka tertiary colleges bende wane gi jogo manyalo timo tije ma bende chulo osara maber. Mane mabiro miyo oyeyo uchumi marwa ni maber. Kaeto koro kwane ni university wage chalo ka yiem nono koro wakete e lwet ji giwegi. Kaeto wan gi universities ma already ni e lwet ji giwegi machalo kaka Strathmore, wan gi USIU ma bende timo maber e kidienje ma gintiere. Wan gi Mount Kenya University. Mago oromo. Ka nitie ng'ama dwa yawo university, wayaya mare ong'i kaka embo donjo mare. To mag sirkal kik wayar yara oyaye to wane ni watayo gi yo makare, wamiyogi omenda mowinjore kato telo margi bendo be telo makare. Erokamano ahinya Esbon kuom paro makamano. Mwalimu, daktari bende aneno ka intiere gi paro moro ma ili. To parne bende Kenywa karamna kopogre gi kembe bende wantiere gi bangi kaka National Bank of Kenya ma bende sani koro keti kata mana achiel kuom bengi midwaro use. Ing'eyo ni ne nitie gimo ma nene mo itimoga ma ok ne ber, no? Nene ka in jasiasa to ni chande to luongi timi loan i bank. To kose mi loan i bank to komi loan my 500,000 imiye 200,000 lakini loan tikao ma 500,000 tikao 300,000. Gino manotumo historically manokelo problems ma National Bank go kodu even KCB, lakini ne giseloso KCB. National Bank ni nitie weche mang'eny ma seche moko use ok rach ahinya ko use. Ing'eno uso gimo kaka bank ok rach ahinya, lakini uso kampuni kaka KPA ing'eni control gik madonji piny to gik ma ok piny. Ing'eni ka ok inyal control gima donji pinyi, gima rach nyalo donjo. Emomiyo pinje mang'eny temo ga mondo gibed ni gin magi control Ports Authority. Wanyaka gi Kengen stima. Kengen is not doing badly. Kengen is doing well. Ang' momo idwa use. To be won piny nyalo wacho no seche menigu shida maduong' ok ius ga dhiang' ma rach, iuso ga dhiang' manyalo kelo pesa. Wonyo mano momiyo dwa kata uso dhiang' manyalo kelo pesa, lakini bende ki uso dhiang' makelo niga pesa king to ang' mabro timre. Apenjin ka gise uso bigin wango pesa no higani donge higa mabiro bende nitie mana national budget. Kenya okurum sani. Kenya dware ni nyithindwa go nyithindwa bendo ne gik mwan gogi. Koro kwa uso giduto donge seche ma koro nyikwa ibro bedo gibro ng'e ni nitie gimiluongo ni KPA. To kose use ibro luonge ni KPA.
ibro luonge gi moro nono kata mbalariany midwa uso gi nyingi gi bende ibro lok nikech ng'at modonjo kuro ok bidonjo kuro chako ran gi on the behalf of Kenya koro emwang'iyo gan seche midwa tim gigi ema nyisi ni wadwaro privatization law mabro guide wa basto gima lit kani mogik en nu school fees odhi mbele to school fees ng'eny is private school moloyo public school koro kwa medo public schools wamedo public universities private universities wamedo private universities and schools dongi bro nwango nu somo bro bedo matek nwa moloyo koro gima bro timore ni mbalariany mwan go wa uso gi ng'ato bro wuok Uganda ng'ato bro wuok Tanzania ng'ato bro wuok Ulaya to somo kato wano kunyal somo ero kama na mwalimu makama kaparo no ge kanyo nyakoro mugejwangi sana dar tiri nyaki county ma Migori ogande county ma Migori to achango George Juma musi ni misawa inyalo mana chwalo to ke county ma Migori ero kama no winji makare county ma Migori chio makare era dier ni paro no county ndi kod paro mar piny owacho mar keto e lwet giwegi kembego mag piny owacho en mano mosli kuom kinde malach kwa ng'iyo kaka mano mar kambino mar Sony kinde mar higni 4 mokalo commission kata duolno manochuo kod piny owacho mar ng'iyo kaka inyalo ket kembegi lwet giwegi dendo kaka privatization commission mane otelne kod mane osenindo Henry Obuocha ne obiro nyaka kambi mar Sony kama oganda ne chopo mar golo pachgi county ndi kod paro mar piny owacho mar keto kembego kaka mano mar lwet giwegi kabedi kino weche mopogore ne ogol kod oganda kaka moting'o mago mag jopur achiel kuom ne weche motende kod mago mag lowo mani penjne to samo wachiwo kambi ni oket lwet giwegi lope mane oganda ogolo ne piny owacho gin to ng'ama dhi dong' kodgi mar ariyo en chudo mag jopur gope mane odong' mane pok ochul kod kambi kane oket lwet giwegi ng'agi mane dhi chulo kaachiel kod moko koro nitiere twak manogol ka otende kod weche gi maketo kemlo giwegi bende nyaka sani thoth jopur wach ne duoko mar twak machal kod mano pok iyudo kopogore gi mano adani mondo koro imiya thuolo mondo koro awuo kod moko moganda paro mar keto kembe lwet giwegi be gineno makare to bende odhi reso kembe moko kuomgi koro osebiro kok nyal tiyo makare tang'o ma piny owacho nego tim ka bende koro pok oket kembegi e lwet giwegi we achak kodi bi machiegni ichungi kama adwa ni chak na gi nyingi piny owacho kwa neno kacho osebedo kod paro mar keto mokum kembe mag kaka mano mar Sony e lwet giwegi in kaka oganda e county ma Migori kaka japiny paro mar piny owacho ni mar keto kembegi inene nade be odhi reso kembegi mondo tiyeno makare mokwongo iluonga ni Felix Kisara awuok e county ma Migori kaendi kendo an resident ma Migori kaendi to kaka sirikal dwa kawo keto kembni okete lwet jogi giwegi ok en gima ber kaluwore kaka wan youth ji mosomo mang'eny nitiere tibo yudo ka jomo kawo kembni gi oket kuomgi gibo kelo gimiluongo ni nepotism kata kok kamano to gibo rwako anyuola gi magi kendgi koro thoth youth bo bedo ka onge ang'owa ka onge tich magitiyo koro kaka youth ma bende odhi school awacho ni sirikal koyie to mondo gion kambi go kendgi mondo mi odhi mbele kamano ero kadok kendo korka jopur nitiere manogolo puothegi mondo migere kembni giendi koro samose kawo keti aneno ka larruok bo dhi bed ji dhi yware ka ng'ato dwaro kawo puothe mondo mi otimre nade okaw nikech gino osebedo lwet ng'ama chielo manopogore gi sirikal manomiye koro ka jadak ma Migori ok ayie gi wach machalo kamano ero piny owacho wacho ni gimomiyo gikawo okang' makma ni kembgi osebedo katiyo maber in kaka ng'ama osebedo Migori ang'o mineno kata fuok mane momiyo kembgi ok maber mineno ne kolosi to nyalo tiyo moket lwet giwegi nitie gima sirikal nyalo timo en mani joma tine maninde sirikal ka nyalo kawo keto rules matek ne jok magindike kambi mondo mi corruption wuogi apani corruption ema go gigi piny ng'ato koseneno pesa to kawo to kete lwete en owuon koro ka sirikal nyalo kawo jukumu mar keto rules matek e kembni joma gindiko tapani fuok mantie no inyalo din mondo mi pesa ko oyude kambi to dhi e tich mano kete ni mondo dhi apani nyalo konyo ero kamano kuom paro ma kamano chori machiegni era ni chak na gi nyingi mondo ngene to in kaka jadak e county ma Migori paro mane ma intiere godo e chenro mar piny owacho mar keto kembe lo jiwe kaka mano mar Sony ani luonga ni Titus Orwa jagoro maduong' mar Civil Society Organization Forum ma Migori wan kaka jo Migori sana ka wuoye wach mar Sony watamore keto Sony e lwet ng'ato binafsi nikech mokwongo kata mana report mane ogol gi Commission of Privatization
ripodno pok oket ne jo piny e lela. Wadwaro mondo ripodno oket ne ji e lela. Watamore ni mar jo manogolo lopegi, wakia ni lopegi koro dhi timore nade ka jakambi ni ogolo kete lwet jomoko giwegi. Gope mantiere kambigo pok onyiswa ni to idhi chulgi namna gani gi ng'a. Aya, sani endi ekonomi mar piny mangima kata kaka Kenya bang' corona ni piny olwar, manyiso ni kembnigi joma dhi kawo gi dhi tiyo gi that opportunity mondo usgi e bei moro man piny ma kata mana gope mantiere go ok nyal chul. Koro big ni ekonomi rach, mano dhi miyo kembnigo iuso gi at a throwaway price, gima wadagi wach machalo kamano. Gima owinjore be ni sirikal timo, sirikal owere gi wach mar keto josiasa e boards mag kembegi, nikech ma bende nego chuny jopur. Jo Kenya nitie mang'eny mosomo manyalo tayo boards go, to kakoro kete josiasa to jotich to ng'iyogi kata mana kaka jomobiro mondo kethi ema ketho kembegi. Koro sirikal obed gi lokruok e policy magitiyogo mondo boards, nikech boards ema make decision on behalf of the companies. Boards kiyiergi competitively, to josiasa sirikal owere gi kete josiasa ni kanye kama koro ka ng'ato no support titere to jotich bende wakili ma en godo monyalo manage godo kambi bende onge, jotich bende neno gi e yo moro mopogore kaka mana jomo biro yako. Koro sirikal obed gi lokruok kaka giketo jobodgi e tijegi mondo gibed gimilando, kendo jomo wero dhi e tijego yiergi e yo moro man kare, to josiasa we kichak ket nigi na miluoro gi kembnigo. Ma bende ibiro yudo ka samoro kata kaka kambi en kambi mar pi, chi jakome en ng'at ma kata noa ne en ng'ama go ohala mar aswekra kata en kata japuonj, to onge gi knowledge mar pi. Koro emomiyo kembni gore piny nikech josiasa emikete. Koro sirikal owere gi wach no chuth kabisa. Machielo en ni kaka jo Kenya, kembnigi koketgi e lwet ji giwegi, joma nyoche tiye, nyithindwa manyoche tiye idhi gole tich, to mano dhi mana medo ginene koso tich e Kenya ka dhi medo bedo malo. Koro wan kaka jo Kenya onge gik mwadhi benefit e ginene e weche mag keto kembniga lwet ji giwegi. Aya, sirikal owinjore be ni ema dewo jopiny, to koro in kichak ikawo gir jopiny jakikete lwet ng'ato, mano to kar in sirikal mane mok dewo jopiny. Awinjo kiwacho ni kaka weche mag tije jo dhi wito tije kwete. Awano ka nitie moko mag ji giwegi mabende ondiko ji. Itemo wacho ni pone sirikal nyalo keto kang' makare, to unyalo yie mondo ket kembgi lwet ji giwegi. Kidhi e kembni mag ji giwegi go, iyudo ka management gindiko jomo nosomo tijego, emomiyo ok gilwar. To kibiro sirikal koni, to the decision making body ma en board okete mana joma are incompetent, kata jomoko gik mane gisomo ok ochomore gi gik mok oketgie. Koro ma emomiyo wan wawacho ni apana, sirikal obed gi lokruok e policy margi, kendo ka gi engage ji in a competitive basis, kendo giket jomo qualify, then company gibiro chunga malo. Koro gima paro ni anyalo paro ne sirikal mondo tim, kembni mage paro ni mondo giusigi, moko deal gi products mopogore kaka Sony deal gi mewa, Kenya Port Authority deal gi weche mag misike dho nam. Giyier jomoko man gi lony mamalo e tije ma kembni gitimo mondo dhi oket negi kembnigi e yo moro ma ginyalo ringe, yo moro maber. Mano bende nyalo konyogi, to ketogi e lwet ji giwegi to watamore. Erokamano, kang'ene an gi ng'ama miyo mabende nyalo golo dwonde chori machiegni. Erokamano. Adwa ni chakne gi nyingi. Paro mar piny owacho mar keto kembegi mage e lwet ji giwegi, inene nade? Be onyalo reso moko kuom kembegi ma samoro nok ti makare kaka mano ma Sony? Erokamano, niluonga ni Jacqueline Anyanga Buya, ajadak ma Migori. An kagolo pacha e wachni, aneno ni ok ber mondo sirikal okaw kambi manosebedo margi kendo ka gikete lwet ng'ato giwegi, nikech mae kidhi duoko yuto mar jo Kenya piny, kendo chenro mar ekonomi bende dhi dok piny. Kuom mano an aneno ni sirikal mondo keta maino margi motegno e weche kembegi eki, gitim management mar kambi kendgi, kata ka ginyalo manyo jolony mamoko maoko mondo konygi. Lakini wach mar kawo kembe mag Sony kaka Sony ni gikawo gikete lwet ng'ato giwegi, youths dhi lalo tijegi. Yudo ka income mabende nonego bed ni wa generators Migori County, mago bende ok wadhi yudo, nikech idhi yudo ni an individual kosedonje telo, idhi yudo ni gik mang'eny dhi kuom community mare, kata pesa thoth gidhi donjo fuko ne to ok dhi konyo jopiny. Mano e pacha ewi wachno.
Ineno ka gima kembe moko mitayo gi ji giwegi ok gichung kata mako mak ni angitiyo kako winjore. Omiyo sirikal paro ma. In ang'o mineno ni samoro keto ma ok nya konyo wa nyame kembe gere? Okay, awuoyo on behalf of youths of Migori County. Sony Sugar en gima nitiere i Migori County. Sama osekaw kambi ni okete lwet sirikal giwegi, nitiere sani jok ma oyudo tije Sony because en lwet government. Iyudo ka koro kang osekaw gini oduoke lwet ng'ato wuon, iyudo ka our youths are going to lose their jobs. Mara riyo, iyudo ka samoro ber manonego beni donjonwa, madonje i county, ok dhi biro e offices mag county mondo konywa, dhi e lwet an individual. Mane momiyo ok wasiro wachno eko, wadagi wachno. Erokamano, kinyalo winjo mano moko kuom pache oganda e kaunti mego bende winjo ka giwacho weche mopogore opogore. Achiel kuomgi en kata mana pach oganda ok osebed ka ichoko mondo koro gimbe gigol pachgi kaunti ndi kod weche mag keto kembe ji giwegi. Ka dwaro margi en ni mondo kembe gi mag piny owacho gibed abeda mago mag piny owacho to yore ma itagigo ema koro jiw makare. Erokamano ahinya George Juma, winjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom chwalo twak e kaunti ma Migori. Mana kata mana kuwinjo Hezbon kiwinja, daktari bende kiwinja kata gi mwalimu Tom Onyango. Jopiny osesumo paro. To nenore jopiny bende onge kata mana gima giwacho ahinya kotenore gi thund wach makama. Mwalimu, mana kiwinjo pach jopiny kintiere kaunti ma Kisumu ahinya kiwach ka giwacho ni bedo ni kembe mag piny owacho biro kete lwet ji giwegi, moko kuom oganda nyalo lalo tich. Akeni pache nang'o? Akeni mwalimu kiwinjo yo makare, pache nang'o e wi wach makamano mana pach jopiny? Bang' mano abiro yudo pach jopiny kuomu te, bang' mano te abiro yudo wachnu mogik. Nikech aneno ka wadong' mana gi thuolo matin mar tieko twak. Mana matin, mana kinyalo wuoye matin. Erokamano, ne bet ulal ma wo man to binan machodo waya. To onge wach, koro oseduogo, koro korka lalo tich, mano nitie. Mana kaka nawacho seche moko chien kocha, ni kuonde ma watiegi, Mbalariany ka iyudo ka nitie jomoko momi tich, nikech gin yawuot piny, gin nyi piny, koro migi tich. To king'iyo tich malongo monego bed ni ng'ato timo tiyudo ka onge. Nitie moko bende momi tich to ok gin gi otas maber gi tijeno, gionge tiegruok mag tijego. Koro magi bomi mana tich nikech wuodwa ni kode kata nyarwa ni kode. Koro mago ka koro ang' koro iketo kembegi kata Mbalariany koro dhi e lwet ji giwegi, tibo yudo ka chuno ni koro ging'i ni to jok ma wan go gi, wan onego bed mabet kodgi achiel. Mar ariyo, tich ma wan go, tich ma wan go gi kata gin 20 kata gin 100, bonego bed ni kaka Mbalariany obet, ji onego bed ni tiyo ka ji 100, ji onego bed ni tiyo ka ji 20. Koro mago gik ma nyaka ng'i ma ng'enyne nikech wang'eyo kaka Mbalariany mag jopinygi mag galamorogi chalo, nyaka bi timre. Nyaka jomoko bi gole tich, nyaka jomoko bi weyo tich nikech ok jogi te dware tich, to moko bende nitie man tie kare gi otese ma ok ochomo yo, tiegruok bende samoro ni piny kaluwore gi tije momigi. Mano nyalo timore Sharon, mano gima nyaka waikre ne koponi nyaka walu yo ndarano. Erokamano. Erokamano ahinya. Mwalimu Freda, akena luongi mwalimu, akena luongi daktari, akena luongi profesa. Nitere gi titles mang'eny kaka wuon manade. Maduong' mogik an jatelo ma operation inda ugatuzi. Ma en mong'iyo weche ka sheria mag Kenya konyo nyaka pinje mamwalo kaka devolved system ugatuzi. Aya pachika lore gi pach jopiny. Mokwongo adwago erokamano ni owadwa miluongo no John Oluoch. George Juma. George no Oluoch ma oloso otelo no civil society ma Migori. Koro George Juma kuma intie kawna namba mar jalony no nikech operation ndo gatuzi en voice of civil society in Kenya, the umbrella body. Mondo akwa connect kode wan wadwa biro Migori mondo wanyis sirikal gimoro ipo bed ni timo. Okwa birito. Abro biro Migori wabro makre go bwana no to watumo gibilo peaceful demonstration ng'anyo mayom. Mano koro dwa ng'anyo kaluwore gi kembe midwa usi koso. Midwa usi adwa biro Migori waik kode mondo wang'any. Nikech ok wanyal beta no ang'iyo ni walosi TV to onge gimwa timo wabe nyakwa tim gimo. Gima adwa wacho maduong' en ni jopiny ok ofuwo. Kendo amor no jopiny bende winjo makata kata waswa puonjo Mbalariany gimwa puonjo jopiny bende ong'iyo. Wagoero Nyasaye kamano ni somo omiyo somo ni ng'at malwaga mulendo waga usa ni koro nyalo bedno otimo no marach sana. To gima ana akwayo en nu akwayo jopiny
kikwa beda ni walosa kwa gomba ka bunge la wananchi watum demonstration adwande ko paper kata next month I'm going to America ma wadwa negotiate the Kenya US trade one day ko paper bua on sirikal bachon opposition and kuma kikwa rit mondo ko seus eko wach nyithindwa ne no seuse ingeni nitie gimiluongo ni sustainable development en nyaka ingi kaka inyalo take care of your needs today without compromising needs ma joma biro biro kiny. Koro sani kidwa uso kampunde gi nikech idwaro pesa midwa loso go weche mag sirikal, ing'ien to jok ma biro biro bangi en ye president mogi Kenya. Tiwinjo ka jopiny owacho ni tiji jatend piny mantie ni William Ruto. En gimiluongo ni second Moi. Mani en Moi 1 noserumo. Koro wan gu Moi 2. No uso kembe mna hamano. To kaka Kenya Railway no faida mare nango donge gigo no chung koro nitie gik moko ma ok bi bedo profitable koro jogo nyalo ga beno nyiewo gi to gibiran gi yo makare basto gima jiwo kabisa word of the culture mo meritocracy kako wach go Tom meritocracy en ket ngati tich mochakre to akwayo jopiny ni wachak kama un Migori kanyo Homa Bay, Siaya kumuntie jo kanyanyam duto. Ini ni yero MCA maberu kose ni yero ngama no gonyi. Ingeni nyalo ga blame jomoko to ibendi ini gwen kanyo ne kogonyi eki golo kura. Kata coach Raila no lal mana Lake region. Nikech 250,000 kura no nindo ne kodhi debe. Koro wachak wabende gimanyalo tomo. Sechi midwago kura midwago ni jatendi MCA no. Chak gi MCA mo ilos MCA maber, ibedu ngubunge maber, ibedu governor maber, ibedu center maber, mondo kata president okwan wango, to wabende wano ngat manyalo tetewa. Koro in dhi MCA iri Migori kanyo, ipenje MCA en to position mare enango. To ang motime, iwach madwa timre sirikal marach ni. To wan civil society, wano kwan jo siasa ne waseweyo. Wadwa ndiko karatas mwabende wadhitero go ywak marwa to watimo terms and condition kikwa yie gini bro tero marach ero kama na inya Hesbon sane no ka odhi mapiyo wadonge matin dakika matin ne aboro akini kinyomo na paro mabende jo piny somo di wach nango bende giwach ni mogik kaluore gi thund wach makama ero kama na inya Sharon aparo ni wabedo gi TWAK maber kendo amora inya gi jawinjo mowuoyo kawuok e county ma Migori en adieri ni kembe wagi ko mi techo makare kendo oyier boards motegno kendo mag jogo mong'eyo tijno monego gitim to ginyalo ringe yo makare omiyo nitiere manyalo bedo privatized nitie ma ok ochuno ni nyaka bedo privatized adieri makende kendo en ni privatization ok ochako kawuono wang'eyo ni chien kachacha ne wan gi KenGen kano timne privatization mano 2006 kaeto wabedo gi mar Telecom kaluwe bang' mano ne wan Kenya Railways 206 mago time Kibaki ne wan gi Mumias bende 206 wabedo gi Safaricom 208 wasebedo Kenya Insurance so gigi bedo ga kamano mak mana ni nitiere ma ok nyal bolo e lwet sirikal nikech gino strategic importance Kenya Ports Authority en achiel kuom gi inyalo kawo maybe bath mokachiel ariyo to nyako dong e lwet sirikal it's a strategic investment mar sirikal kopogore gi mano en ni wang'eyo ni weche mag somo weche mag thieth gin weche ma omako gin chuny piny gin public good kaka ne Dr. Professor Fred owachocha magi wabed motang' ahinya kwadwa golo gi e lwet piny owacho to kopogore gi mano en sirikal mar Kenya Kwanza ni podo wendo kokano chako tich kendo aparo ni nitie kuonde mosetimo maber nitie kuonde moko makamoro ng'ikruok nyalo bedo ni nitiere to wan kaka jogo man gi lony kendo jogo ma bende nyalo temo fuono wach ne jopiny kama ber wapuo kama rach bende wasiem ang'e nitie ariyo adek moko mabeyo nitie ariyo adek moko maricho duoko budget piny kan wagolo bilion 300 anapani mano gima ber nikech bro miyo waolo pesa matin kendo sirikal osetemo yorno nitiere gigo manokelo sirikal mokalo machalo kaka miluongo ni teams ma king'iewo gimoro tiyudo ETR ma SKR ng'iewo sano mago teknoloji machon nitiere mang'eni biro sani mabro miyo ushuru dhi malo but gima duong' moloyo ni sirikal nyaka twang' lawe kalure gi size ni
Ka ok watimo mano to pod wabiro kwecho. Gima nomiyo sirkal mar Kibaki notegno en ni nodok e gimiluongo ni balanced budget ma deficit mane ka koro kwecho bedo matin to omenda ma wan go bende tayo chenro mag dongruok kaeto gimiluongo ni debt restructure bende kwatimo to biro konyo molo kata privatization. Tiende ni onge tiende ni in gi gowi mar $9 trillion, nus mare e yawo oko, nus mare e kawo pacho ka. To interest kata debt service cost atamalo 80 en ma local, atamalo 20 oko. Tiende ni kwa tugo gi kwano ni maber, to wanyalo duoko garama mar chulo loan piny ma wanene kata gik moko ma wadwa golo e lwet sirkal ma ok onego wagol wadongo. Erokamano ahinya Mana geno ni mondo mi wabed joma nigi faith ni gik moko biro bedo maber nikech chien kacha ne rach. Ka kamano tam Kenya kendo erokamano ne nyikwa Ramogi Juang. Erokamano ahinya bwana ngeni thuole ma chuok ka japuonje e kaunti ma Kisumu Tom Onyango e bwo nyiriri mago seconds 30 wachni mogik watieko. Watema iwacho kamano Sharon acho ne nitie ber mana wacho afunjo ka osewache gi kanyo tanyalo mana tieko gi wacho ni sirikal onego neni gik ma wamekwa ma sirikal osiro jopiny gik giwedego magi gik machalo kaka rita kwe magi gik machalo kaka somo gik machalo kaka thieth mago bede lwetgi to gima ginyalo timo en ni ginyalo keto lwasi maber mar jokeno jomobiro ma utimo ohala mondo chak mekgi bende malwasi ni to wadwaro no mondo bede gimoro mani gimiyo gitayo kaka gik moko nego bende itimo standards to ging'iyo bende ni to dwach jopiny ber jopiny bende itimo ka kaeto wang'i wach moro ni ka sama jogi okelo sombgi ni bende nyalo konyowa gi ng'iyo wach mar kalo atamalo 100 e okenge mag somo ok ni nyaka jomowuok e klas 10 nyaka dhi Mbalariany te we jomoko bodhi e somo moko ma piny gi mondo wabed gi tiegruok mopogore opogore wabed gi ng'eyo lony mopogore opogore ok ni mar Mbalariany kende. Erokamano ahinya mwalimu. Mano nyalo konyo ago erokamano Sharon. Erokamano ahinya semo ng'ado wabiro gwelo kendo e twak maket kod ma daktari iwinjo ni 30 seconds mara in 15 aya gimacho kadwaro mar jatend piny rach onge tiende ma wacho ni privatization ber amarach kadwaro the intention if the intention is wrong there is no sani ka mi chiemo ok rach donge to ka mi chiemo mondo anyisi kaka idhier onge tiende mondo mi kata ka ami chiemo intention rach koro the intention according to me is the main thing the intention ma jatend piny rach koro kata privatization rach amaber intention rach koro ananeno no privatization kik timre nikech intention mare dwaro gidoluo ok ber. Erokamano ahinya mwalimu, erokamano ahinya professor, kendo erokamano ahinya tinde nyaka jasundo. Ingene jasundo e jo civil society jo kede ne ratiro mag oganda. Erokamano ahinya. Kwa kamano nitiere ote moko da somo ote adek nikech angene jopiny bende osechako goya ni kawuono ka somo ote mana kinyalo mana ketna ote adek kende e wang' jowi kanyo mar mondo mi asom. Aneno kanyo ka wantiere gi Ouma wacho ni Ouma kiwuok Kisumu an ma e pacha Kenya kae jo pesa orido ne jodhier maendeleo temi kelo mondo kon jopiny iyako kod jo pesa mano pacho Ouma kintiere Kisumu. Morindezi wacho ni Ramogi TV anto gi pacha to Mbalariany ok onego oket e lwet ji giwegi okinyiso wanang'o tero kama nenya kuom ote mar engineer in bende wacho ni privatize kambe man kod tudro kod sirkal mano kaka moino chako mouso Kenya Railways, Post and Telecommunications and etc. Ero kama nenya kuom ote mar gano mara karamna hero mara mar mondo mi asomo ote mathuth en mana ni sa ose mayo wang'wa chenro mamoko nyaka dhi nyime. Erokamano ahinya daktari wagone erokamano kuom biro e twak. Erokamano. Japuonj Tom Onyango kintiere kaunti ma Kisumu bende agone erokamano kuom biro e twak okinyi ma kawuono kanyakla kod FCPA Hesbon